diere tok kane odonjo e nyasi mar chiwo mich ne jotugo e gwenge ma Kairi. Nyamburko mar Elijah Njoroge notuomo jagono bang'e odunyo ng'wech kapok jopiny ochopo ire. Jopiny mane ni kod ichwang' mokalo kawero wende makwedo jatelo nowacho ni ma ok en thuolo mokwongo ma nyamburko ne nogweyo ng'ato. Ka gimedo ni ma koro en masira mar adek duto moseweyo hinyruok ne jodak makono. Jodak ma gweng'no nowacho ni jagono bende osebedo katimo campaigns mag tulo kendo ni osebedo kokelo tungni e alworano ka bende omonjo campaigns mitimo gi jogo ma gipiemgo. Na sisi tunasema sisi ni bottom up, Jose ni bottom, na ndio manake tukwenda kuja kumuinua. Fanya mikutano yako Mheshimiwa Kururia kwa njia ya amani. Hapana haribia watu wengine jameni, kwa sababu Mang'u uligonga mtu na gari, tena leo hapa Kairi tena umegonga mtu mwingine. Jameni Kururia, please I beg you, atufanyi siasa ya kumwagaji wa damu, please koma na ukome kabisa. Hiyo ni jambo ambalo ningekondem kwa njia zozote zile, kwa sababu hiyo ni vibaya sana. Hata kama ni wakati wa kampeni, watu wafaa wakifanya kampeni kwa njia ya amani, kwa njia isiyo ya fujo, na sababu baada ya tarehe 9 ikifika tarehe 10 maisha itaendelea. Kwa hivyo tusiwe na tukigongana, tukitusiana matusi, kwa sababu baada ya tarehe 9 tutakuwa watu wa Gaturu North, watu wa Wachania.